giyud thieth magidwaro. To Collins, un bo usewuoyo gi sirikal to giwachonu nang'o? Un kaka jatend joma ochung'ne jochiw thieth. Wasebedo ka wawuoyo gi sirikal mondo min nurse interns gi obed posted. Apart from delay, masani koro wan gi 3 cohorts, 3 groups mapok obedo posted, and the number medre meda because graduates are coming out from all the universities. The other challenge mane wawuoyo gi sirikal about and watch posting mar interns anyhow. Eyudo ni apply mondo ibed posted kama ine comfortable, kama inyalo bede kaka jathieth. To kar mondo ibed posted kama apply kaka maybe apply nidwa bedo Homa Bay, ibedo mana transfer nidhi imima posting mar Taita Taveta. Ma ok yot ne interns, omiyo sani wach mabe wamede e wach internship ni. And ka ng'ato o apply no bed posted to a specific region, onego bed ma posted kanyo. Omiyo wan gi lalruok gi sirikal ne ginyisowa ni the next posting mar interns biro bedo in March. Ema pod warito ko timore kamano to wambe wabiro mana wuoyo motegno direction wabiro kao bang' mano. To sani Collins be uselaloru umbuye gi ng'anyo ma dakteche gi dhie nikech ku dhie ng'anyo to kata un to koro nyiso ni chenro duto mek thieth dhi chung dichiel. Nikech dakteche osewacho ni gin gidhie ng'anyo tarik 29 mano demonstration. Kaso bang' mano tarik 1 mar dwe mar adek to koro gidhie ng'anyo mar adier. Tabu mantie health ka ng'eny. To ka dakteche odhi ng'anyo, and they are right mondo gidhi ng'anyo. Ng'anyo ka wach ma sirikal nyalo winjo, to dakteche ni right kabisa mondo dhi ng'anyo. To wan wasbiro support gi sani gisegolo call ni gibiro dhi on go slow, omiyo wabiro support gi dhi go slow. Wambe ka time moromo ni weche ok winji, to wambe wabiro keto duondwa gima wabiro timo next. To seche ma dakteche odhi go slow Collins ng'eni koro nurses ema koro ji te ng'iyo. Un uikoru mar tiyo tijegi seche ma koro gionge. En midhiero momako thieth nikech kata sani iyudo ka sirikal noseweyo employment mar nurses. Sani health obedo gi tabu nikech nitie midhiero maduong' ni jotich ok ndeke. To indiko contract, indiko loka, indiko poor payment and engagement programs mok nyal konyo nurses. Omiyo wan wawacho ni sani sirikal onego beni ng'eyo ni jopiny dwaro thieth, to thieth ok nyal chiw ka jothieth onge. En sama koro onego beni sirikande te mag county ondik nurses and other health workers ma are not employed. To ko ginyal ndiko jogi, to waseungo mkono sirikal mamalo motel ne gi jatendwa William Ruto mondo omany bilateral agreement with other European countries mondo water nurses odhi oti kuno. So nyaka sani kama wantie ni sirikal osebedo gi bilateral agreements gi pinje 5 ma wamanyo mana nurses mondo odhi oti e pinjego. Ka counties ok nyal absorb nurses ma sani nitie, to mano e gima wabiro timo mondo nurses oyud tich kuonde machielo ka counties gi ok dwar employ health workers. Davji aneno ka gima ok yie gi wach no.